milimo ya usifayu ile milimo ya wendo la zaru jalime waningi ma wani mwandu ile mamidu ni janeno mag Lolwe TV okinyi majaber kama chunyogo Nyasaye erokamano ma oloso thuolo mondo mi wawuo kodi. Adhi wuoyo kodi e wach Nyasaye matikumu mondiki manie wuok apar matinda boro ma wacho niya, kuom mano no Musa gi Harun moduogo ir Farao mino wacho nigi niya, unyalo dhi mondo ulam Ruoth Nyasaye ma Nyasachu, to ng'agini mabiro dhi? Musa nodwoke niya, wabiro dhi waduto, joma tindo kod joma dongo, nyiri gi yawuoyi kaachiel gi jamni duto, nimar waduto nyaka watim ni Ruoth Nyasaye sawo. Farao nowacho nigi niya, Nyasaye mondo okonyu kapo ni ayienu udhi kaachiel gi mondu kod nyithiu. Nyaka bed ni uchano timo gimoro marach. Oyo, ok ayienu timo kamano. Un joma chuo kende ema unyalo dhi mondo ulam Ruoth Nyasaye nikech mano nudwaro. Mino riembogi e nyime. Achikore wuok kanyo 24 mawacho niya, Farao noluongo Musa mowachone niya, dhiur ulam Ruoth Nyasaye ma Nyasachu, mondu gi nyithindu bende nyalo dhi kodu, mak mana jambu ema nyaka dong' ka. Jawinjo, an mawuoyo kodi okinyi majaber kama iluonga ni Pastor Benedicto Ganyo, awodo Ugunja kamoro ni Hawuoto. Ajal mowar ahero Yesu Kristo, atiyo tich Nyasaye piny Nairobi ka e kanisa mar Holy Home Church of Christ motel ni kod Apostle Peter Chienga kod Bishop Leonard Odongo. Antiere kaka ja pastor e branch wa Madandora. Okinyi machal kama mondo mi alam Nyasaye kosika kod wach modhi wuoye. Wuonwa kendo Nyasachwa chunya osegonero kamano Jehova nikech in menjori, in miseloso jawinjo okinyi majaber kama mondo mi owinj wach. Jehova kwendo mi oro maler mondo mi odonje chunywa, mondo mi otawa. Jawinjo kama ginitie Jehova itelnegi kod okinyi masani ka giwinjo wach. Alamo ka geno ni biro timo Ruoth to mani happy nyingi Ruodhwa. Amen. Jawinjo mar Lolwe TV chunya go erokamano kuom thuolo mwayudo mondo wawuo kodi e wach moro mondiki e muma matin. Wadhi wuoyo mana kaka sesomo e muma mar wuok apar matindo aboro. Nitiere gik manotimore e kinde mane jo Israel ne nitiere twech e piny mar Misiri, kama ne gintiere e lwet Farao. Muma wacho ni nochandgi malich kane gitiyo tije matek mag obris, kendo mano ne gichwadogi kendo ne gichieme yor shida nikech ne gin e jela mar twech. Mane momiyo wach manadwa mondo mi wuo to chutho adwa wuoyo kama somo e wach modong kata gimoro modong e lwedo marach. Mane gima dong da wuoyo kod jawinjo kopo ni winja okinyi machal kod ma. Kati bedi komi samoro inendo tichiko iti, sami bedi kom inena. Adom dong wuo kodi e gimodong e lwedo marach. Mane gima dong wuoyo kodi kod okinyi kama. Kichiko iti jawinjo muma masomo wacho niya, jo Israel ne ginitiere twech malich e piny Misiri, kama no twegi kendo ne gin wasumbni mag Farao. To muma lero ni chiemo achiel Ruoth Nyasaye notimo honni madongo mondo mi ogol joge e twech mager mane ginitie. To mago Farao notamore nikech Farao ne en jal ma wiye tek, kaka isesombo e mondike mumbi kanyo. Ne en jal ma wiye tek mane ok onyal yie ni joge mondo mi oge twech. Mane momiyo chieng' moro achiel nochako timo hono, nochuno jodonge mondo mi obed piny mondo mi ogo bura. Ne gidhir Farao ba ginyise ni to jowagi Ruoth Nyasaye biro chandwa kar nyaka karang'o, we joge mondo dhi olam Ruoth Nyasaye. Muma wacho ni Musa kachiel kod Harun bane gidhi e nyim Nyasaye. Sama ne gidhi e nyim Nyasaye kamano, Jehova nowuoyo kodgi, Farao nowuoyo kodgi bokorgi niya, abiro yienu mondo udhi ulam Ruoth Nyasaye ma Nyasachu. To nopenjo gini to ng'ano gini mabiro dhi mondo lam Ruoth Nyasaye. Muma lero niya, Farao nowacho ni ubiro dhi, to mak mana joma chuo kende mabiro dhi, mondu kaachiel kod nyithindu to biro dong e piny Misiri ka tiyo tije matek mane kaka Farao ne dwaro. Muma lero niya, nonyisgi kamano, to sama nonyisgo to Musa nowacho ni oyo, wabiro dhi wate mondwa kod nyithindwa mondo watim ni Ruoth Nyasaye sawo kaachiel kod jambwa, nikech jambwa go ema wanyalo yudo moro mondo watim go Ruoth Nyasaye misango. Farao notamore wacho
ni wat wone uchano timo gimoro marach. Chuny matek nodonjo ni Farao, chuny machalo kidi. Momacho ni notamore boluongo wiye piny no kan gidhi mondo mi gitim Ruoth Nyasaye misango. Tawuoro Nyasaye mar ndete, jogo mani kod duoko, jogo mani kod geno. Me wach madum ne wuok kod jawinjo e gimodong e lwedo marach. Sami bedo piny kami winjano. Nitiere gimoro minene dala ukanyo. Modong e lwedo marach, odong e lwet Farao. No setemo kod pesa kod nyalo kata kamano. Bro pok ugole nyu setemo nyaka kod juoke, oseti nyaka kadoma wadomba. Mano pok nogolo lwedo manodong e lwet Farao. Gik manodong mag dala usa moro bedo mwandu nodong e lwet Farao. Mago to setemo kod nyalo kod dwaro maru. Mondo mi ugol gige lwet Farao to kata kamano. Pok uyudo yo magologi. Kama mo biro ukinyi machal kama mondo koni nitiere ratego muga jal manyalo muomo kamolor matek. Ene mano muomo dor jela samulo ni Paulo kod Sila mondo mi odage jela kanyo nikech wach Nyasaye. Memo mi Farao Musa mane Yesu no biro no yawo dor jela kanolor kod kifunde madongo motwe kod nyoroche. Askachi be norito jela mondo kotamu muga jalo nyalo muomo kati dala manyajuko se yango rombe. Bwacho ni mato kano nyalre nyim Yesu ja Nazareth. Wasebiro kod taya Nyasaye manyalo menyo dala manyose dongo gonda ma en muofu mok nyalo neno ma ji nyosoega mbaka ka ji kala gwacho no oyo ka ngane ka to ne nitie ma to ne nitiere ma to mago no serumo nikech ango gigo mane onyalo gere dala no Farao no dongo e piny Misiri kata ya unyoso moto mago nyonge duoko apako Yesu ja Nazareth amina ruobe ngima ibro lor kod teko ngi je paradiso ibro biro amina moni pari e dhako kana dichuo modonge dala awinji Nyasaye maduong ibro biro kod Roho Maler Nyasaye maduong mar ndete mesa maduong robe lor yo kinyi machal kama mondo winje dano momoko Nyasaye mapod odong e tuoche lwet Farao apako Yesu ja Nazareth simba Nyasaye maduong mar ndete. Ibinjo jawinjo nitiere gimoro modong adom dum yawuok gimodong e lwedo marach nyuse temo mondo mi utim kaka dhano kata dhako kod dichuo dir odukanyo to mano nyopo kotimore nikech gima utemo no ok nyalo gole kod pesa be ok nyalo gole kod somo mokalo somo siepna mabe okalo pesa kati bed kod pesa manie bank ok nyalo konyi golo gimodong e lwet Farao kati bed kod geche iringo kod Mercedes iringo kod Prado iringo nyaka kod V8 osiepna kata ring kod ndege ewi moya ok nyalo golo gimodong e Farao iwacho ni Farao ne jal maratego to chunye tek ochalo kidi onyalo biro gimonyono boloro onge jal manyalo golo makwana Yesu ja Nazareth muga ruodhe ngima me jal mosebiro ka mondo mi wuok kodi okinyi machal kama ere wach mineno matek dala ukanyo minyalo chomo kod Yesu ja Nazareth okinyi oseora mondo mi anyisi ni nitie gimodong ibinjo dhako kami bedeno samoro Farao no yie ni mondo mi yude dichuo minyalo dak go mondo to Farao no yie mondo mi yud ng'etni okodagi mondo to yie mondo mi yud ng'etni mondo mi udagi to kata kamano Farao no ndiko bwacho no oyo dak to gini dagi to nyithindo to onge dier odno memo miyo kata kibedo piny dhako no kendi sani higni 10 higni 12 higni 15 osenyono pok iyudo nyathi kata ji osebedo kayanyi nikech ango Farao no yie ni kenyi to inibedie kendo kata dak unudagi dhok beno ter dalau ubiro dak kue kendo unyiero unyalo gombaka unyalo wuotho ndara kuma kulwetu nikech mano to Farao no yie mondo mi utembe kaka no yie ne Musa no mondo joma chuo modhi olam Nyasaye Farao no yie dir odukanyo mondo mi ubeda beda ka uda kod kue maber apenji ja Nazareth Ibro biro kod teko nikech mobro biro mugano Farao no yie mondo mo igoli no Farao kanyathi onge dir odukanyo nikech ango Farao no mako tong mag nyuol mag dhako bodong go ochako mako teko mar dichuo mar nyuol Farao no donge piny Misiri kata kudak to daka to gimanyalo dhi maber Farao no dongo momiyo bedom dem nyisi dhako kod okinyi kama nitiere Yesu ja Nazareth manyalo golo tong ima jodong e lwet Farao teko mar dichuo ibinyo dichuo kami bede miwinjano angeni samore nena ibedi kom odi mos iko idwa dhiti to wakoni wach morachiel kod okinyi matich arioni ni luotho ngisa mondo biangi akoni niya ni teko mari madi dichuo nodong e lwet Farao kono kata kitemo mondo mi nyuol owadwa to nyal nyalore nikech teko mar Farao pod omako mano memo mi biro mondo biangi si okinyi ni nitiere duoko Yesu ja Nazareth obiro lor kod teko ka dichuo kata dhako yie kuome apako simba ja Nazareth ango mineno kodong e dala ukanyo nyaminwa ango mineno kanodong e lwet Farao odukanyo wadwa makata ka utemo kaka chuo to kunyal nyalo wakoni jaduong ni dala ni kanyo Farao no yie mondo mi puonj nyithindo ni puonjo gi bade gi timo graduation moko no time Kenyatta University moko no time Chuka University moko no graduate e piny Loka moko no graduate e piny China moko no graduate e piny Canada mano to ni Farao no yie mondo gisom to kata kamano jaduong nyi uso dhok kipuonjo kod nyithindo kiparo ni nitiere gima ber mibiro neno sama nyi uso to nyiwacho no oyo onyango biro somo biro kelo pesa uchieng biro somo nyaka
London nikech nyose idho ndege. Iuso dhok kionge luoro, iuso lopi jaduong' kionge luoro nikech ing'en jok mipuonjo kiny biro konyi to gima dok ing'eyo ni samoro Farao noyie mondo migi somu to gima nyalo konyo dala kata pesa ma ginyalo bedogo kata tich ma ginyalo bedogo mondo to Farao nyomako nikech ang'o chuny marach nyose donjo idie dala ni kanyo mar Farao nyose mako gik mabeyo manyoji nyalo neni dala ni kanyo. Awuoro Simba ja-Nazareth omuga biro jaduong' winja ka mibedeno kata ubed wuoyi matin. Farao nyoyiene mondo mi som nyi idho ndege bidhi nyaka Loka, nyi idho ndege bidhi nyaka Amerika mondo mi manyi somo. Awuoro Simba, in kod otese mag somo, in kod otese mag digri, nyochi timo diploma, nyochi somo daktari, kata kamano kinyali chietho nikech Farao nyotamore ni somo tini somo siepna tich to biro mako. Kata kawuono mawuoyo ni Farao mako tich kod lwete, kata sani mawuoyo ni Farao mako tiji okinyalo tiyo barupe to ingo. Awuoro jok manyo somo ema tinde riembo boda. Awuoro nyiri manyo somo ema sani timo malaya e piny town ka. Nitiere Simba ja-Nazareth manyalo goli kanyo dhako, nitiere Simba ja-Nazareth manyalo goli not Farao. Apenjo joga matek mineno komoko dalau, nitiere dala moro manope ger maber to kata kamano Farao notamore noluongo wiye piny ni dala no ok bi endelea. Memomiyo kiny jawinjo ang'e ni nena maber nitiere gima dwa golo e lwet Farao sani, kata kichung' motegno nitie gima dwa golo e lwet Farao sani. Mineno komoko e die dalau kanyo en ang'o mineno? Roho Maler nyisa ni Farao noyieni dichuo moro mondo mi ochak gedo ni timo foundation. Kata kamano kanye mane Farao yie mondo mi gikie hodonyo gike foundation kata sani ok onyal dhi mbele nikech ang'o? Kama nitie nyose riembi iparo nang'o matimore. Akoni niya Farao noyie ni foundation to ini chak to kata kamano hodno ok bi rumo. Kawuono mawuoyo ni nitiere ot manosegere mano nitiere chieng' moro naneno ot moro e piny Dhiwa mane wuon go chako bogero maber bochope Linton to kata kamano Farao notamore nokobi kalo. Kana kalo kanyo naneno odno ka yath manotwi oseyombo ot inyalo bar boger kod odno nikech ang'o? Farao nowacho ni chako tini chope Linton to kanyo kibikalo hiwinjo wadwa nitiere teko manyalo goli e lwedo marachno, nitiere teko manyalo goli e lwet Farao. Kawuono Yesu ja-Nazareth no obiro kod teko, obiro muko piny ruodhi mar Farao, obiro muko piny ruodhi mane osebedo matek e dalau kanyo. Apako Yesu Simba obiro lor dichuo kata nyogi wacho ni chako tini chak nyise go roof. Kata kamano pesa migogo mabati nyotamore. Kawuono kikelo fundi nyalo koni niya hoyo wadwa hodi kamochope roof gi osetop, bao gi osetop, ibiro keto piny mondo nyiew manyien. To mano ok nyal timore nikech Farao noyieni ni bao tinigo to mabat to ok ibi goyo. Mano chuny ma Farao, chuny matekno kodonje dala. Kata sani dichuo hiwinja koka minena wadwa golo chuny matek mar Farao nyotamore. Kata kawuono higi osedhi higni 50 higni 80 pok igo dalani nikech ang'o? Farao notamore ni dala to kanigo abigisi dichuo. Kawuono kiyie kuom Yesu Simba jal manowara samane piny oweya, awuoro Yesu obiro kod teko maduong' samitiyono ibiro loso giki mane Farao mako. Mana kiyie koda kodu kinyi sani ang'e ni nena ere wach mineno monyalo golo e lwet Simba ja-Nazareth. Kamesa ma osebiro mondo mokoni niya obedo mwandu manyodong' lwet Farao. Kawuono apako Yesu Simba wabiro wuoyo kodi jawinjo. Awinjo karongi sani nitiere dhako moro kata ka ji bedo piny Nyamera nyose nyuomi dichuo nyose kawi dalau. Kata kamano nyudak maber nikech Farao nyoyie mondo mi udag kod kwe. Farao nyoyie mondo mi unyuol nyithindo ungo. Kansa ni jaka nyokendi isechopo nyithindo 5 samrin ga 6 to kata kamano dichuo medak gono to kia dalau nikech ang'o? Farao noyie ni dak unu dak to dhok kano ter mondo mi kata sani inyalo malo dichuo mondo mi koni niya okabiye mondo Farao sani gimana hani menelane kana kendo Yosin manyala sumbi. Farao noramo no kana nyuom dhok chieng' moro achiel kana ne pinyo Yugis awinjo injili mondo oro ngimana ni nitiere gimoro ma Farao nyalo mako. Nafwenyo niya Farao mako dhok mondo gatera sumbi naramo aywak ni Jehova
konia mwandona doga mudiga teka kin Farao kabimako na tamora samano yugis na yuak kana duogo Yesu no doka na kaudo katero na tamora chun Farao nikechango kata sane dichuo Farao no neni kata sane donga nyuse pango odu kanyo nuburo di nyombo sanigni adek ise pango tobare samuse uoyo uwachonia oyo daro ponitie wabiro manade samro nyise nyodo biketo pin aworo je chiel marat mar Farao nyose biro nego dogo te nyose biro nego dogo te onge gima nyodong edala ukanyo minyalo tero korgi jaodi jose uoyo jose ngiso dako noyo anyango manyamera chuori no onego biye dalaka mondo mi wanene okinyal de nikech Farao ne komi thuolo mondo mede Farao no yieni ni biro kendo Farao no yieni ni biro yudo dhako Farao no yieni ni biro nyuol Farao no yieni ibiro dagi kwe to dhok mitero turgi dhako Farao no mako donge sani ukinyi maber kama dichuo ang'o modwa golo lwet Farao ang'o miwinjo katek ang'o miwinjo kakinyalore ang'o miwinjo kakinyalore awuoro Yesu simba donge ji osewuoyo donge ji oseyanyi nyaminwa nikech ang'o giwacho niya anyango manyamera ng'atino dak biye dalaka wachni osemiyo dhako ikosana gi minu wachni osemiyo dichuo ikosana guonu wachni osemiyo jodala unyako usiwuonyi marach samoro nikech ang'o opoki gineno jauyoma poki gineno jauma bei poki gineno jaugenya manyokawi higni sani 15 poko di dalau nikech ang'o Farao tamore dichuo dom na mifwen gini oken ang'o en Farao hemo mako kawuono dichuo ang'o ma Farao mako kawuono dhako ang'o ma Farao mako wadwa mondo mi wagol gitateko mar Yesu Nazareth umuga no biro obiro lor sani kudu kinyi obiro lor kapeni nget kama obiro lor kapoke di tich adwa mondo mi kaw thuolo mondo mi wuo kod Yesu ikone niya dala wa Nyasaye abiro golo lwet Farao dala wa Nazareth abiro golo lwet Farao ang'o mineno kodong wadwa mondo mi wagol kudu kinyi sani ang'o mineno kodong donge in nyako nyisomo idhi nyaka London idhi nyaka Amerika in kod certificate mag degree nyisomo diploma samrin engineer samin daktari samrin media to kata kamano Farao no yie ndege ine Farao no yie certificate ni bedgo Farao no yie ini bed engineer Farao no yie to mano mana nying emane Farao mi to tiji ni nyalo tiyo Farao no dongo kawoni woto igoyo pamo echunyi boma ka kawuono dichuo nyese manyo tich nyota mare idhirio boda kawuono joro gweng'u nyalo chai nikech ang'o tich mitiyo no ok ni somo kone dichuo tich mane somo ni lwet Farao kawuono gokinyi wadwa golo kawuono gokinyi wadwa golo ubed mwandu mondo negi yud Farao no mako kawuono sane ubed wach matek misetemo dichuo ang'o mineno katek gokinyi adwa mondo mi wagol lwet Farao gimineno kakinyalore no biro nyalore nying Yesu Nazareth gimineno kotama nyuola wakoni nyaminwa motamo pesa wakoni nyaminwa motamo somo kati somo bedo degree kati somo diploma kati bedo engineer kati ni daktari wakoni niya gima Farao mako mona jala chiel kende mani malo pulo malo emani kodi teko mari golo gino ang'o mineno wadwa mondo mi wagol kudo kinyi machal kama ang'o mineno wadwa mondo mi wagol sama piny ole sama jipon nindo mesa mwadwa golo gima nyodongo lwet Farao Farao no wacho ne Musa no ubiro dhi apako Yesu simba Farao no yie no ubiro dhi to ng'ano gini wabiro dhi wuoro ka Farao nyoloro en ng'a gini wabiro dhi Farao nyo wacho ne Musa Garun en ng'ano gini wabiro dhi Farao no kone niya wabiro dhi wate memo mine ne udu kanyo dongo nyodonjo warok dhako kachiel kod dichuo dhako nyodonjo molo dichuo dhako nyodonjo samoro dichuo samoro nyodonjo molo dhako chako malore e wachni wakone dichuo okenech dhano Farao nyodong kode kata kitemo ni ywae
Farao nyodong kode kata kitemo dhako mondo mi gole Farao nyodong kode kawuono gokinyi simbo sebiro ajabuno wuoyo koda hamijo karo maler oseidha gokinyi wadwa wuoyo kodi wadwa mdolam kod Nyasaye e wach mineno kakinyalore no nying Yesu Nazareth gima ne ji owacho nok bi nyalore bro nyalore kawuono ka ng'ato yie kuom Yesu Simba ka ng'ato yie kuom Nazareth hawinjo teko mari polo manoya dhod jela sama nolorni Paulo kod Sila jela maye mumalero niya noketa skeche mondo mi orit jela mewo mi kawuono kama nyolori mwando manyo Farao kano kama nyolori mwando bu Farao go kiful kama nyo Farao ka nyithindi bokete boloro matek boket kon nyororo noketa skeche mondo mi orit jela no o adwa kawuono adwa koni niya nitire jamar kod kifungu obiro yaw dhod jela manyo Farao okane mwanduni kata bende toke tek kata bende torom nade kawuono gokinyi manya yie abiro luonge samoro ang'eja Nazareth no muma wacho niya nowacho ni Musa nobiro dhi to ng'ano gini mabiro dhi dogi nyor kawuono wadwa kineno Farao nyoyiegi mondo ime yudo tich inyalo tiyo maber kini nyalo riembo gari sami riembo Range Rover sami kod Mercedes Benz gari machung ne rach mane miriembo wadwa makaji oneno ing'eni Range Rover Mercedes Benz mago geche matatu luoro ok nyal gere nikech spare part samoro kotuomo ok onyal yudo owakoni niya donge neno Farao nyoyini Mercedes Benz tibiro ringo go Range Rover gari makaringo timinyo ko huto mano gari ma ji oluor japiko knyalo riwe bute nikech ang'o rangi kende mano pesa manyiwa piko awuoro Yesu ka Farao nyomi gari to kata kamano hot minyalo ninde sami dhi dalau ininde hema to Mercedes tichungi dhod minu awuoro Farao manyo makot okinyal gedo wadwa ukinyi machal kama wadwa golo gima nyodong ilwet Farao kawuono gokinyi wadwa golo kata nyoloro buketo askeche mondo mi orit gino ukinyi machal kama wadwa ywayo ani chieng' moro Farao nomako nokanyal dhi maber natiyo kadako ng'ata rong'any wasigu noramo onge gi maber mananyalo neno nadaki od 300 to pod nilorona nikech ang'o Farao notamore nokana dhi maber natiyo pesa kayudo ne chomo osiptal nikech mano e gima ne Farao wacho nabiro yieni mondo mi dhi Nairobi mondo mi many tich kendo ibiro tiyo to kata kamano abiro mako pesa nino ok bi konyi adiro nadak matek ne ok awinj maber to natiyo dwasigu mar tuo nobiro ema ne monjo pesa na sama nafwenyo ne mayor Farao natamora nawacho noyo ok abiyie mondo Farao ochandge mana na oko abor Nyasaye wacho ni Jehova niya kawuono Ruoth okae wi chonga kapok igola e lwedo marach kawuono Ruoth ok abi chungo malo ka mwandona puro dongo ne Farao muma masomo e wuok kanyo apar matino 24 wacho niya Farao nowacho ne Musa ni uno dhi kod mondu kachiel kod nyithindu to kata kamano to jambu to biro dong ka awuoro Yesu kawuono dichuo katitiyo to mwandu ni nyodong ne Farao emomiyo kata kipidho mondo item pidho dhok ok nyal dhi mbele Farao nodagi nowacho ni aya ma biro dong kata obedo nodhi ma Farao wacho ni ma to biro dong iwinjo wadwa ang'o ma nyodong mwandu nyodong ang'o ma nyodong nyithindo nyodong e lwet Farao nyithindo nyodong e lwet Farao dhako nyodong e lwet Farao momiyo kikendo
dweche adek, dweche auchiel, dhako nosea, okunyal winjore, akoni niya, Farao nodagi, owacho ni kendo, to ini kend, to dak, to kanidagi, memo miyo, samoro wadwa, Farao nyoyie, numondi kend, nyese ayudo, nyauyoma, samoro nyese ayudo, nyarasembo, samoro nyese ayudo, nyauge nyaudago, Farao wacho, ndalo maten, okanudagi kwe, ndalo maten, kwe nyose ketore, eodu kanyo. Ero kaman, Farao nyowacho, owado dadala kam Nyasaye, wachi mineno matekno, oramno mela kod Nyasaye, gima nyodong, ang'o manyodong, ero kamano Jehova, ero kamano, kula wi kamintie, jawinjo na kod Jehova, kula wi, agoni ero kamano Ruoth, Nyasaye maduong' maraneti, isebiro maduong' kodwa, e wachi matek Jehova, wachi manyodong samoro, mondo manyodong ne Farao, asekedo dhako ni nyimi, asekedo dichuni nyimi, Ruoth ichung' kode, Nyasaye mondo mi ume, obedo wachi matek, manyose kale, Jehova mesa maber, asilu tek mari polo, bero mondo mi timne dichuo, mondo mi timne dhako, igole lwet Farao, igole lwedo moko winjore, igole Nyasaye maduong', mondo mi one teko, kod loch ni Jehova, Nyasaye kichung' kode dhako ni, ipare Nyasaye maduong', asekedo jogi nyimi, Nyasaye maduong' marendeti, ipare jatenda, Apostol Peter Odochinga, kachiel gi lendo dongo, akedo gi lwet Nyasaye maduong', ipare gi Jehova, Mathus mondo waga Nyasaye maduong', ipare Nyasaye maduong', Eunice Anyango, majaro Nyango strong, kantiere piny Kibera, ipare William Oteng, Nyasaye maduong', mago jomo sechung' kod Injili, ium gi Nyasaye maduong', gine loch kod nyalo, japuonj alamo Nyasaye maduong', iumo ode Jehova, ipare Josin Manyara Sumbi, asekete lweti, ium kanisa duto ma Holy Home, Ruoth ipare jogi, to molo ipare jo studio mag Lolwe, koteli kod Niko Kelo, asekedo gi lwet Nyasaye maduong', imedo chungo kodgi, alamo Ruoth kageno timo, to mane happen ngiso krudhwa. Amen. Aseguro kamano jawinjo, mana kaka nase wacho, an mana wuoyo kodi, iluonga ni Pastor Benedict Otieno Ganyo, aja Ugenya, Ugunja, ikengoro ni Hawuoto, kanja awudi jaduong' Mzee Peter Ganyo, kachiel gi Mama Mary Awino, to moloyo ajal mowar ari Yesu Kristo, atiyo tich Nyasaye e kanisa mar Holy Home, hotel ni kod Bishop Leonardo Dongo, kachiel kod Apostol Peter Chienga, Nyasaye mondo miyo chung' kodgi, Nyasaye mondo miyo umgi. Uyuk di wil Nyasaye maduong' mondo miyo umna Mathus mondo waga kantiere piny Dandora. Umna Eunice Onyango, majaro Onyango strong, kagintiere piny Kibera Soweto, kachiel kod osiepna William Oteng, Nyasaye mondo miyo umenya kod Zainabu maja ode, Nyasaye mondo miyo umnagi kuonde duto maginitie, Ruoth mondo miyo chung' kodgi, mondo miyo pargi sama piny tek kama. Jowadwa wach madaweugo en ni mondo wawinj sirikal sani ma korona nitieni, Ruoth Nyasaye biro umowa kendo biro pandowa. Molo mago Nyasaye mondo miyo gwedhu. Ati kanisa wan kod branch ka Dandora, kanye manitiere phase 5, kichopo Joivila gochina gocha, ibro yuda, namba na N07 11 79 50 46, namba na mara Airtel N07 35 43 67 66. Kanye mwantie Nairobi ka wan kod kanisa dala mar Kibera, wan kod kanisa Mile Saba, wan kod kanisa Ngong. Koro kopo ninja winjo moda kuondego, inyalo tudi koda, abro tudi kod jo pastor ma kuondego. To molo mago, Ruoth mondo miyo umnau, Ruoth mondo miyo umna Reverend mara malura henya ilongo na Ayub Ouko, Nyasaye mondo miyo umna i dichuo, Nyasaye mondo miyo chielna i. Ero kamano, Nyasaye mondo miyo gwedhu. Shalom. Olimo ya usiefayu, milimo ya windola zaru. Jalime waringi ma wani mwandu